filing makamano kwase file odhi konyo weyo machalo nang'o kose wabo bedo kwa yudo pesa makamago kendo. Kwang'eyo nitie chak gi tax relief kasto kokwa dhi health insurance. Ko tax relief en ni onengo beni oduoko piny pesa ma ichulo kaka ushuru. Iduoko yo machalo nade kata iduoko nikech ang'o? Iduoko ni serikal neno ni nitiere kin ng'at machulo ushuru to nitiere kaka onengo beni pesa mowigulo. Kaka kidhiye payslip ni tibo yudo ni nitie gimondik ni relief, personal relief ma igole kapok igole kapok otim ang'oa, kapok ong'adi tax. Koro pesa motim ang'oa mi ng'adi tax cha iyudo ka dok piny. Koro tim ang'o ichulo tax matin. Ming'ade pei kacha kose ming'ado kanyo dok piny kose mane ma dok piny? Ming'ade pei chande. King'iyo payslip ni tibo yudo ka in gi osara kasto kanyo endo to gigolo relief chande. Kapok wadhi kata mabor Masi, adwa ni leno ni seche moko ng'ama en eligible mayudo tax relief. Kalo ni kata katiyo kod ranyisi an pok aneno ga tax relief mora mora. Ng'ama imiyo tax relief kata ng'ama qualify mar mondo miyo mi tax relief? Personal relief to nengo beni ng'ata man gi payslip yudo. Ang'o ming'iyo kapok omiyi personal relief no? Sani en kata yude bang' thuolo maromo nade? Personal relief ng'ata man gi payslip onengo beni yudo ma en 2,400 e dwe ka dwe. 2,400 mano relief mawuok e pay ma ng'ato onego beni yudo dwe ka dwe.